kode Odeny wacho ni nitiere Mrs. gimi wacho ni kun moko ma samoro pod ok odhi kare to ng'eny kaluwore kodi nitiere mosedhi kare kendo mano chalre kod manitiere e Azimio. Gin ang'o gini mapok odhi kare mano owinjo bed ni jatend piny nyalo tweyo mapiyo piyo mondo Kenya obed mongiro, nikech king'iyo ten William Ruto ema noyudo kowit oko paro mar chik mar omenda magana 240 miluongo ni finance bill, ma bende nodwoko kata mana sirikal chien mondo ging'in to higni mokalo oseti kod yo mare mar choko mag omenda. Ma samoro jomoko ne wacho ni tiyo kod paro mar chik omenda magana 223, jomoko bende wacho ni mano bende owinjo bed ni tiyo gi magana 222. Ma kane ng'iyo malong'o to samoro dongruok mar piny gi lek mar piny nosesudo higa achiel kata higni 2 mbele, ma samoro nok onyal luwore ahinya gi dwaro mar piny gi e kindeno. E kinde tend William Ruto bende mang'uro osebede mopogore opogore e weche mag rocho ratiro mag oganda kotenre kod moko kuom teko mathoth manitiyo godo gobila ka jodolo ng'ur, riwruoge mopogore opogore makendo ratiro mag oganda ng'ur e weche machal kamagi. E higni 3 mag jatend piny William Ruto, gin ang'o gini mineno ka samoro nyaka koro oywa wiye kodhi mbele nikech pod en ema en e telo? Ya aparo ni moko kuom gik ma ok osewuok makare, achiel en chiko it mondo kaw paro mar japiny e yo makare ma wadwa wuoyo wach mar public participation mondo mi osom rieko kuom japiny mondo mi pach japiny mondo obed ka gima informed decision matimore. Lweny menyo wabedo go gi Gen Z last year was generally around that. Dine bende sirikal chiko ite gi esechego dino kwachopo kacha because ne nitie a lot of engagements prior to that ma ji wacho ni ma onego tim kama, ma onego tim kama, but iwinjo ka ne nitie tok teko moro ni ma wabro kalo mpende msipende. So mano is a way ma and I'm very happy ni bang' mano ker ne ochako chiko ite mowacho na winjo and awinjo gima owacho kaka jopiny. So moving forward aparo ni konyalo dhi nyime gi mano, that is one of the areas ma Mrs. Nobetie mwanyalo loso. Machielo is the whole question mar human rights and rito kendo nyayo ratiro mar oganda. Kanyo be ok osewuok maber nikech obila osetiyo gi teko mathoth ahinya e thiro ratiro mar ji kendo e ketho ratiro mar oganda. Wanyalo paro nek mosetimre mang'eny majorly e police stations kata kwen mopogore opogore mamiyo police bedo gi teko mang'eny ahinya, and mae en gima ng'eyo there's a lot of things matimore especially kotelne kod jagoro mongirore e migawo mar arita ma pacho ka moluor Dr. Raymond Omolo kaachiel kod jatend migape mosetiyo go chiegni 2 gisebedo gi agenda mar transforming police mondo police oaye wach mar police force, police obi e police service mondo ging'e ni gin utumishi ni jopiny, ok gin force mathiro kata madiyo jopiny. So I think that's another area monego bed ni telo ni ng'iyo kabisa, and I'm very happy ni jatend migawo makanyo kaachiel gi PS ka gitudore motegno, they will be able to transform police mondo mi police obed ng'ama nyalo rito ratiro mar oganda mondo mi gik moko wuog kare. So I think mano kaachiel kod mamoko matindo tindo have been some of the misses, but generally sirikal I think is on course and implementing agenda margi mar better mane gibiro go mondo mi okel lokruok ne jopiny. Okay.